Kodong manandalo manok kene to jopinye kar ching'od bura ma Ugunja dhi yiero madundo mochan bag tarik 27 dwene moko kuom jochung' ma Ugunja koro ko lwasi makare matimo campaigns mokwe kendo uso agenda gi ne Uganda. E twak mare gi jofwamb weche jalar komno gi otiko mar United Green Movement Party Dr. Benson Otieno obol wacho ni piny Kenya osegoyo kenge marariya e demokrasia kendo koro kinde osechopo ma jopiny owinjore ochiw thuolo mar campaigns ne jochung' duto ma ok gidewo duond buche. Omedo ne gin kaka jochung' giseikore moromo chuth ne yiero madundo no kendo gintiere kod yie ni duol mar IBC biro tayo yiero makamano e yo madier kod ratiro. Obol bende kwe kod kojiwo rawere mondo mi kik giyie josiasa ti kod gi nyayo tulo e kin campaigns magi kone gikone to biro weyo ka kwe orochore e gwengego. Jo Ugunja wabedur kod kwe kinde ma watimo campaign, jo youth wabedur kendo wayier jatelo mabro konyou mondo udhi mbele kuom weche mag dongruok mondo watim campaign man gi kwe kendo mantie kod ng'wono maber. Mar ariyo, akwayo ni mondo wan duto kawayiero jano madhi chung' mondo wang'i ng'atno man kod leadership qualities, ng'atno mabro miyo Ugunja odhi mbele kuom higni 10, higni 2, ae bang'e higni 7 nyaka higni 10 mabiro. Waketuru jalo mabro ng'iyo weche mag somo, bro ng'iyo weche mag agriculture kata weche mag pur, mabro ng'iyo weche mag ohala, mabro ng'iyo weche mag kwe mar gweng' mondo Ugunja obed kama ji nyalo dhi mbele kendo ji nyalo timo gimoro amora ma gidwaro e piny ma ka sirkal otelo. Onge mar opande mono rawere mang'eny ndikore kaka jogo kura e counties makaluo ka koro sani riwruok mar Youth Transition Initiative ochako tiyo kod duol matayo yiero pacho ka IBC kaachiel gi migawo mar rita ndiko rawere mondo mi okaw ombulu to mana ok mano kende to kata mana manyo opande. Rito moni lero ni nyaka ne riwruogni riwre kod IBC jumbe 2 mokalo kaluo kwan mar